kodhi school achiel gi Mudi Awuori. Mana kuom ranyisi mag jogo mabende osebedo kanyo ka ido gwele sirkal. Of course, but kineno kata sirkal mar Uhuru Kenyatta nodwa pogore matin gi sirkal moan go sani kata gi sirkende mang'eny masani wabedo go kata mag counties. Kechinya paro ni Uhuru noloso gimoro nwaluongo ni cabinet administrative secretaries. Abich kuom jogo ne gin youth lilo. Inyalo paro ji kaka Zak Kinuthia, inyalo paro ji kaka Nadia manentiere Ministry mar Youth Affairs. Mopogore kamano. Jok matindo ne othoro miyo nafas mano kata mopogore gi jaduong' Mudi Awuori mabende nogwelo mo obedo ne chair mar board panel mar culture kata gima chal kamano. Koro pogruok nyalo bedo e kind jatelo ka jatelo. But ng'ato ka ng'ato wang'iyo gi sane gi thuolo momiye ni to tiyo gi joma tindo marom nade. Gimoro nje timore maber ni osiepwa Fikirini Jacobs mawuok e pinje mag Coast kocha wuok Kilifi. Nche nobedo appointed kaka PS mar State Department mar Youth Affairs. Mano sani ng'at matin mogik executive mar Kenya. To nyalo paro ni shida ma wan go maduong' e piny Kenya kawuono Cleophas en youth inclusion, youth engagement. Gin kuonde mage mwanyalo kawo go joma tindo wabedo go machiegni. Kata mopogore gi appointive position, kata mopogore gi political participation, ntiere gik mwaluongo ni economic empowerment. Ere pesa ma chutho dhi ne joma tindo. Ka en youth fund, en pesa di ma dhi ne joma tindo. To ka gin appointive position, iparo ni kuom atamalo mar mwacho ni sani 75 mar Kenya gin joma tindo. Ipani kumiu PS achiel ben gimoro madiere. Dongo nego bendo chako mede moro kata mana minister moro chako mede chako miu onego katin makoro gin lemo mag telo. Yes, lemo mag telo. In fact, gimanogo gi shida kabisa en gimwaluongo ni the affirmative action laws mawantire go ka. Nekech gine magi kuong gichiwo atamalo 30. Atamalo 30 ni en mipogo gi mine tipogo gi rowere. Kora pani chutho nego wang'i chikewa mag affirmative action. Ka en gender rule, ten explicitly gender rule ma en opogo mana chuo gi mine. To ka gin weche mag rowere to wawacho niya waketo nafas mag rowere bedo kiwango machalo ka en 30% kata en 40%. To koro en e chik ma jatelo moro amora mobiro ok kal. An gombo na nyalo gombo ni kama wantiere gi ji 10 moyiere tije kata mi positions kata mag ministries tang'wen kuomgi obed ni gin joma tindo. Nikech ka idil gi population mar joma tindo e piny Kenya, e pinje mag Afrika kawuono, tiende ni dwach jo piny mang'eny ma intiere go thoro kwa ni kod joma tindo ka. Koro nyaka ibed ni in kod gi mesa iwinjo gima giwacho, iwinjo kama giwacho. Mok ni sama wacho wuok matek kaka nchino wuok higa mokalo kaka Gen Z protest ekiparo ni ntiere joma tindo ma samoro igyo wang kata waonge go mesa kata kwa gogo mbaka kata kwa winjrego. Koro affirmative action rules gi laws gi policies mag Kenya nyaka bed nong'iyo ni joma tindo bedo gi thuolo kabisa. Wan kae gi gimoluongo ni Youth Development Policy mar 2019 mane olosi ni bende okony chiwo direction kaka piny Kenya tiyo gi joma tindo, piny Kenya loso nafas mag tije ne joma tindo, piny Kenya keto joma tindo e sirikal kata e migepe mopogore. Ok wase implement the Youth Development Policy mar Kenya 2019. Tapane kawuono kaka wabiro wabedo gi asewacho ni wan gi PS manyien mar Youth Affairs. Mana achiel kuom weche mwatemo wacho kode mondo implementation mar the Youth Development Policy obeni inyalo tim. To mopogore gi implementation en review mar that policy ni to wasechopo kanye nyaka ne wakete kaka chik 2019. Mopogore gi mano Cleophas, wan gi gimwaluongo ni Kenya Demographic Dividend Roadmap 2020-2030. Demographic Dividend Roadmap mar Kenya
wacho ni mondo Kenya obed ni nyalo chamo lemo mowuok kuom bedo gi population mar jomatindo kata bedo gi rowere mang'eny e piny Kenya. Nyaka watim gik moko 4 mondo ka chopo higa mar 2038 2038 to koro olemo gi onyak wachamogi. Weche 4 motelogi ma the demographic dividend roadmap no identify. Mokwongo en weche mag somo moketne maromo bilion 559 between 2020 gi 2030. Wan gi weche mag economic empowerment gi entrepreneurship, jiwo jomatindo weche mag ohala gi gik machal kamano. Wan gi weche mag governance and youth participation. Kaeto mogik wan gi weche miluongo ni health and well-being. Weche 4 gi kabed ne piny owacho mar Kenya ononogi maber, mowacho ni kawuono wadwa implement the demographic dividend roadmap ma custodian mare kawuono en migao mar omenda. Nikech gima ne dwaro maduong' mogik en ni this roadmap obed funded gi pes sirikal. Apani en gimoro maromo bilion 630 gi wiye. Ka wanyalo yudo bilion 630 gi wiye no, okete weche 4 ma oseyangi kendo moseket mbelego, to jomatindo nyalo go ndamo mabor. Nikech weche mag somo kosejiwore ni neno kaka University Education Fund chendo. Seche ma University Education Fund chendo, tiende ni ithiro somo mar jomatindo. Jomonego bed ni dhi university ma sirikal ne konyo, koro ng'ato dong' dala nikech garama mar somo otame, onge nyalo. Ka ne wawacho weche mag ohala, ng'ato ok nyal yawo ohala nikech oonge gi access to business financing. Ka ng'ato ne dwa donjo weche mag governance, mainstreaming, participation mag jomatindo, to kiseyiero gi migepe, kiseketo gi sirikal, tidoko gi chien. Koro weche 4 go nyaka wanongi. To kapok we will clear first, nitiere gimo mane watimo higa mokalo ka. Ne waluongo African Union division mochung' ne youth, women and gender. Mo Addis Ababa biro wabedo go gi romo KICC ka gimo luongo ni East African Employability Summit. Kendo gin be kan wabiro to launch gimoro gi migao mar labor miluongo ni 1 Million Africa Next Level. 1 Million Africa Next Level Initiative bende yango weche 5. 4 gin weche mag education, entrepreneurship, employment, engagement. Kaito mar 5 en health and well-being. Tiende ni weche 5 ma African Union Youth Division oyango kaka gik monego bed ni konyo rowere chalore gi weche 4 ma demographic dividend roadmap mar Kenya bende oseyango. Koro ere kaka sirikal mar Kenya kata piny owacho mar Kenya nyalo tiyo machiegni gi African Union mondo weche mwaseyango ma waketo mbelegi koro wakonyre kata man kane pesa watin. Tere kaka wanyalo yudo pesa mowuok oko, mowuok kuonde kaka machalo World Bank, African Development Bank gi partners mamoko mondo wa facilitate weche mag jomatindo